ohala. Nwaneno kanyo ka special economic zones bende nobedo launched e gwenge ma Kaluo. Nyaka sani ng'ato nyalo penjo ni wach ma kamano osechopo kata kanye, nikech mano ema nyalo dhi nyayo job creations, mano keto tije ne rowere e pacho kaendi. Madingo. Adwokero kamano Sharon, ageno ni kori winja maber. Gima nyalo wacho en ni mokwongo adwa yie gi nyaminwa Lois mane wacho ni kik bed ni limbe mar rais koro wa focus on politics ahinya. Sa osechopo ma koro wan kaka jotelo moyier gombulu ok wanyal pondo e tok Ruto. Ing'e ni many a times e Luo Nyanza ka wasebedo ka wahero pointing fingers ni wan ok wanyal timo gimoro, nwach sirikal ok ni kodwa, ok wanyal wachiwo blames te mag our failures ne president. Gima Lois owacho e wach somo en adiera ni MCAs nigi basari manyalo miyo nyithiwa e gwenge mwa ae mondo yud basari madhi e skul. To wadwaro ni mondo MCAs bende obed katiyo gi MPs. Wach many a time seche mwa campaign tiyudo kaka wariwore. Lakini seche makoro ji tiyo, tiyudo ka koro MCA tiyo kende, MP tiyo kende, Senator tiyo kende, lakini kwa nyalo bedo gi harmonized working relationship. Ma nyithindo moko yudo basari ofisa nyalo yudo basari ofisi mjumbe. To moko yudo ofisi mjumbe nyalo yudo ofisi mar ngaf. To wanyalo make sure ni nyithindo ate udhi school. To how mang'eny kuonde mang'eny yudo ni seche moko ng'ama na miyo basari kaka MCA emochako yudo kendo basari mar mjumbe. Emochako yudo nyaka mar women rep. Koro yudo ni jogo maonge gi connection kata jogo maonge gi jok manyalo chwalo gi offices go kata mokoso ng'eyo koro koso dhi school. Koro sa osechopo ma koro leaders nyaka kaw responsibility mondo wawe ponde tok ker kata kwa wacho ni koro sirkal waonge. Mar ariyo, ipenja weche mag manobedo launch kane Moses Kuria obiro Siaya. This was a conditional grant. Mane county nyaka gol pesa moro to commit hasta eka koro county national government bende kelo gimoro. It was a partnership of intergovernmental agreement. Mawan kaka wan MCAs ne wasetimo patwa koro wang'eyo ni the national government because of goodwill gibende gisetimo part gi matin but gidhi timo in full mondo mi wa make sure ni wakelo development ni jowa. Mar ariyo adwa ni mondo understand Sharon ni William nyalo bedo ni ne launch ga gik moko kaka deputy president. It is